Machigni ahinya kamoro morama intiere maendi en chenro mar DAK ACHANA. Chenro mabiro ni sama chalo kama endi pile TV mari mar Lolwe Tv. Kaka ing'eyo ni e weche mag DAK ACHANA gi kae ndiye mwalose weche mang'eny ahinya. DAK to tek adier kendo en gini ndo makelo bende mago mageno badho mang'eny. En lao ywach to bende weche mag DAK ng'eny ka yie rombo onge kama girume. Kiny macha. Kata kamano endo watemo mondo mi wawinjigi kaka wasesologi kama endi. To wasomogi kuomu to wawachogi to ganda yudo puonjruok mantiere iye kae. Nyinga en Kokelo kaka jata chenro ni ndi ma pile arwaki e chenro ni ndi achiel kachiel. Wan gi mang'eny wado mondo mi walose kawuono ka gin kanyakla koda ka wach mar jago milongo ni Amono Odhiambo Dola ma wuod Nyakach Kajimbo. Jonyakach kama untie ting'uru badu malo ma wuodu ma wachu ang'no wawachi achiel kachiel omiyo machigni urahinya jogo eko ma joka ndiege walando ni giko dwe ni endi wantiere kandiege omiyo losuru chenro makare kade te mag DAK ACHANA kanyakla moseloso bro wuok kaendi to choponu achiel kachiel. Nerea idhi nadi? Adhi maber. Ngima Kabisa. Nyasaye oriti. Ahinya. Wadoko erokamano. An kaendi kod Nerea Mbewa ma en Bishop mar Hope for Good in Christ, mabende en achiel kuom kanise mantiere pacho kae. En jayalo ma ongirore kanyo kendo en jayalo maduong' mar kanise gote. Bende en jahocho, en ng'ama miyo manigi dalane, en ng'ano manigi joge, en gi kare. Emomiyo bet kaendi mar mondo mi wanot kode matindo mantiere gi iki ka puonjore pile e sama chalo kama. Machiegni uru ahinya achiel kachiel wadhi chako kaendi gi wach mana mago eko mane ochoponwa. Adwaro mondo mi alose ariyo adek moko kapok ochoko weche mag joka jimbo Jonyakach gi tinde wach gi ng'eny ahinya e DAK ACHANA ka. Jonyakach mambo mingi mambo mingi kendo moko bende madongo jolingala wacho ni makambo ezalimi nene. Koro wado chako kod weche mantie kanerea. Nitiere kaendi ote ma odonjo magi ne penjo manitiere. Ng'anti ng'at wacho ni maendi en Mary kutoka Awasi nilioleka Nyakach. Mabe poro kende Nyakach. Nilioleka Nyakach but mama bwanangu aliniambia bwana yangu eti aniambie niende kwetu. Bwanangu pia aliniambia ati mamake amesema niende kwetu. Nipumzike kidogo. Hata saa hii niko nyumbani kwetu. Mnaweza nisaidia Jenik? Yani mwanaume aliambiwa na mama yake ambie bibi yake aende kwao. Sasa ikiwa wewe ni bwana na uko na bibi na wewe mtu mzima. Mtu anaweza kuambia mama yako mzazi ambaye hakuacha baba yako, ambaye hakukaa kwa muda mwingine kwao, baba alisema aenda, mama ya baba alisema aende. Ye imekuaje aanze kukupatia vile unaweza kuishi na bibi yako? Ati wewe pia unatoka kwa mama unaenda kueleza bibi yako ya kwamba mama amesema, ati mama mama wangu amesema ukae kwinyu kidogo upumzike utarudi baadaye. Huyo sio bwana. Huyo sio kijana, yani mwanaume. Kwa hivyo Mary kutoka Awasi. Huyu Mary anatoka Awasi. Sasa hivi ako Awasi kwao. Ametoka Nyakach. Pia yeye aliambiwa na bwana ati mama ya bwana amesema aenda kupumzika kidogo. Pia akaenda kupumzika Awasi. Lakini hakupewa wakati ya kukaa kwao. Ya kukaa kwao. Sababu pia ya kukaa kwao pia hajatuambia alitolewa kwa nini aende akae kwao na mama ya bwana na bwana. Mama ya bwana alisema tu aenda pumzike. Enda ueleze bibi yako. Mimi nimesema kama mama yako. Niko na authority katika hii nyumba. Aenda pumzike kwao. Alafu kijana baki na nani sasa? Si kijana ndiye aliambiwa. Akasikia kama hiyo kitu imeingia ikachanganya na damu. Akaenda kwa bibi. Mama amesema. Yani umeingia ukaambia bibi yako mama boy ebuka chini. Hiyo kitu haikusemekana ati wakae chini. Kutoka kwao sababu kutoka kwa nyumba ya mama yake sababu ilikuwa imeshika. Lakini sasa anaripotia bibi yake vile mama yake amemueleza. Hakuriport. Ikilingana na vile huyu msana amesema. Hakuriport, yeye aliingia kutoka kwao akasema mama amesema. Unajua kuna maneno mtu akikwambia inakuwashawasha. Uwezo ukatulia ati kaa chini tuongee. Aenda kwenyu. Sasa Mary yako kwao.
Sasa amesema Nick, mnaweza nisaidiaje? Yani mnaweza nisaidiaje? Kwa hivyo sasa wewe ni mama, huyu pia ni mwanamke ameoleka. Na si hajasema wameishi mwaka mingapi? Hajasema, lakini ameolewa kwao ni Awasi, ameolewa Nyakachi. Sasa huyu jamaa wa Nyakachi amemwambia rudi kwenyu Awasi. Mama yangu amesema uende ukae huko kidogo. Sijui ni kukaa muda mgani, sijui ni kukaa kwa nini. Nick, siwezi nikadanganya huyo mama. Jana nilikuwa mahali. Nikaambiwa kijana mwingine alioa. Sasa mama yake alikataa, huyo bibi hataki. Wakafukuza bibi na mapigo, walikuwa wanampiga. Akarudi kwao. Alafu huyu kijana mama yake akamletea msichana. Akaoa. Yule msichana hakuwa kabila yao. Huyu ameletwa ni kabila yao. So akaletewa bibi akaoa. Alafu wakadanganya yule alifukuzwa. Ati sasa rudi tutengeneze mane. Akaeleza mwenzake mwingine, akamwambia hapana, wewe sio kabila yao, hakuna mmoja hata hapo atakurudia. Wacha bwana arudi kwenyu, akuje kwenyu ili mtengeneze hii maneno ndio muende. Mama vile alikuwa amependa bwana yake mpaka akakaa muda mrefu bila kuona bwana yake, beba mzigo akaenda kwa kina bwana. Ati neno itengenezwe. Mama ya bwana akamweleza, mimi sina haja na wewe. Kama kijana yangu akutaki, na hawa ndio walimpigia, walimuita kuje itengenezwe neno. Bwana akapiga tarehe 1 akampiga karibu kumuua. Alifungiwa mlango asiingie, mlango yake asiingie. Mama ya bwana amekataa. Unasikia hii kitu? So tarehe 1 akapigwa sana. Akakaa. Tarehe 7 alipigwa na watu wote. Sijui na mama ya bwana, sijui na nani, alipigwa. Akazirai. Alipozirai wakambeba, wakampeleka kwa nyumba yake sasa. Wakamlalisha chini wakifikiria atarudi. Bwana akakisha stima. Amekaa kwa ukuta hapo nje anangoja bibi yake arudi. Amuke sasa, sijui amuke aendelee na kumpiga sijui. Ndio vile huyo mama alipigwa akauliwa. Hivyo mwenzake ambaye aliolewa pia alipoona mwenzake ameuliwa alienda. Huyu bwana amebaki bila bibi. Now, sitaki nidanganye huyu ya kwamba arudi kule ama wale watu wamuite arudi, haijulikani. Kwa nini walimfukuza na kwa nini wanamtaka? Yule alifukuzwa akaitwa tena. Kumbe walimuita tu wamummalize. Kwa hivyo Mary, umesikia, umemwambia asirudi. Umemwambia asirudi kwa Nyakachi kwa bwana yake. Ni heri hao watu waende kwao. Waeleze kwa nini walimwambia aende pumzike kwao. Hawakumfukuza, walimweleza tu aenda pumzike kwao. So itawabidi hao watu, si yeye, ndio wakuje huku Awasi. Waseme hii kitu kama wazee wamekaa chini. Wasikie. Na kwa huyu mwanaume utasema nini? Huyu mwanaume nitasema kuna kilinusu, yani si full, si mwanaume full, ni nusu. Pande moja ni mwanaume, pande moja si mwanaume. Sababu mwanaume huwezi ukakuwa directed by your mama. Because wewe ni mwanaume, uko na bibi, uko na kazi yako, uko na watoto, uko na nyumba yako, utapiga boma yako, si mtu ndiye akuongoze, ujiongoze mwenyewe. Huyu bwana si bwana, sijui ninaweza kumuita namna gani. Haya Mary, umesikia. Ano bange ka antire Kisumu kona lejo apenjoni ka mamando kwa bedo ko sani mano ere godo an godo no mosna bishop. Thank you. Konya uru an chura ok ne jatich mandiko to osiko manane na bed kode. Yani dichuogo ni ko ndiki jatich to ohero jotich maid. Todwa ni mondo mi mama no kikriembo maid usiku managi maid mantiere ni. Yani dichuogo ni hapa ni en dichuo ma olapu doge juri ne maid mokele ot. Gombo nenge. Koro mama ni okocho ni nga kocho no akuro wacho mani chuore ohero jotich. Mani nyakolose joma chuo ma osiko gilo jotije. Ndi jotije madak ma chuo ka ma chak lok nyaka mon. Mang'eny kabisa, maberiembe macha. Mariembe koro dhako ma jatich bede koro ni ene min od ni indi.
kaendi iwacho nang'o? Dawachi ni samoro mine bericho kosendik ni jatich we yiene mondo dhi e bedroom ni. What for? Bedroom kama tin ok go duster kendi tichok gigeni timie leo ni kwe bafu kucho to luoki wene nafas maduong' mondo dhi e bedroom bi ema biro kelo itilafu ni nikech kacho sing'iye onyalo dhi kata ka baba pod nindo to bo onyalo dhi kata kisidhi tich nikech kacha ni open. Koro bedroom bi is a secret place. Lore kiki yiene jatich odonjo bi mkali. Ariyo ne mano mama mene mang'eny kosendiko jotich to wacho ni anti angi mi dadi chiemo, anti murne dadi pi, anti tene dadi pi e baf, kiana de nade, anti koro anti overpower eode, anti koro ote yore ni kaka ng'ama dhako jatiche ma koro timo ne chuore. Exactly. Nyaka pass. Jatiche ma go ne chuore pass. Dongendio mon moko manono kabisa manyaka jatiche ma pedho notanda. What that's what? Bakotang. Ma jatiche ne weri koro no timo ang'o kare ot. Jatich. Onyalo tedo, onyalo luoko, onyago le papas. Mana dier. Oloso sitting room, bedroom nyithindo, oloso kitchen, ka wane dala to dhi puodho, omo pi gi wiye kama inyalo ome pi, to bedroom ba miyo jaoda chiemo. Kata chiemo ma jaoda chamo ok owinjo med tedi. Kech ikia pache. Kesa moro dhi tedo ma jaodi penjenda, anti ng'ama tedo chiemo ni? Daddy and me tedi ngeni bende gin nindo ka piny meli gibolore daddy and me tedi hey this is wonderful hey itedo ma mit ngamo tendo ngeni samo se poyo mede nyimi ofeli obro ka omed odhi ka omed no koro joma mon nyaka up their game nyaka gi ready korgi mane momiyo mo maluonge ni suitable helper kor otim dwaro mar ode medo nika nyisa mo nyithindo luoke kama koro ipuonjo ni bedroom lep chuori chiemo mana mar chuori kanyo piluok ma jaodi terne bafo ok ng'ato ok made da room beki mano minot nyaka ng'e weche go to minot ma en odich onge gi time en odhi tich omondo donge ngeni en a working class lady onge gi time kata mar ng'iyo ni chuora cha lepe ka benitie en a working class lady e office but not in the house ot mare koro working class nature owe office to kodonje ot to tem dwaro koro bed dhako exactly. Haya uwinjo wach koro to joma chuo ngeni ong'eneno kikelo maid moro ma bende matich ma bende pod gineno ka kore ka raga to indo samoro in koro chongise tuo more igore gi wadgi matin to sama ikagore gi wadgi ni jaoda ni be ikagore gi wadgi nikech en basna pile be chuo kongo ne mon chuo kongo ne ga mon lakini ngeni ng'ama dichuo en ntiere en onge samo area en kidi moklokre en dhano nyaka chieng' otho ng'ama miyo chopo kamoro koro wachni jogi osebedo madongo iseole weche mang'eny iweri godo ng'ama dichuo en kore komoke oliel koro kanyo en very challenging to piny masani bende en so demanding ma dhako kutang be samo dhako tiye adier obiro ot modeko samo shift ne en shift mar otieno owe nyithindo gi jatich gi wuon ot e ot mano to thigo yawne par mano indik piny kamigoi mano nyieki already kara joma mon kara koro tek dichuo yudo tek sani endi ma kaponi yudo dichuo to koro iumri mne to dichuo be nyaka chuo be winjo wuok kod joma chuo nikech ere kaka ng'at ma jatich med ma ine michulo msara wanyose chwer ne piny isekawe mare miye ich mara koro chigi koro kidwa siga kan ka ok obet to kibet ka ok obet to wuona ok to mana ka ng'ama dichuo en ng'ama dichuo en ng'ama jamenyo omanya to wang'e kwayo ng'iyo gik moko nikech nokone no nen en ng'weni mondo nen mos koro neno mos to neno ni macha ber oneno mos ni macha rach koro ng'ama dichuo en bende ng'ama bende horruok gi bolani oingo ng'ama dichuo makata mede ma koro bolre ne kamano ber ne abera tingeni mede samoro ubiro okelo ni chiemo gi luor chigi tingeni ka kelo chiemo okele gi hotpot to dhure kanye asekelo dongine okitoki ni chungi logi ichiem ni chiemo ni kacha tingeni mede ndo ang kele to okelo ni go to kete kacha gi luor to dhi mane gima ng'ama dichuo dwaro
to dhako kiseng'iyo godo gino kelo maen kata be ni udwaro mano to an chiegi chakre mokwongo nyaka kama koro yude medeni koro nitie kaka na timu ni ndalo mano wachako cha koro par dog chien abro dok chien to into bende kikiwe kaka nitimo cha mondo mi koro medni obi okaw kari do ng'anyalo timo mano to ng'ama dichuo en ng'ama dichuo med kao atima kabisa to ng'ama dichuo nigi ledho ma joma chuo gin kamano mana kaka gin ma koro kaendi dwaro mondo mi Nyasaye ma koro konyi ng'adi chuo mantie kanyo be nyaka par ni ama en chiega samo in gi nyithinde ot ka nyithindo be samoro go ma koro osebedo joma dongo nitie gima koro kone bed ni timo but ng'enyne ka ng'ama miyo we thuolo ina miwacho go mache to odhi piny odhi chon sapa gari okinyi yura kulo dhigo macha ukano uting'o modhigo ma in gimineno kanyo mna kalausi to ine minot kuri chaku kuot kia nang'o ibotri ana mizini haya iwacho kamano kuro joma chuo gima joma chuo timo kamarach mar miyo maid age wada after akiani kanyo joma chuo paro na moro no miyo maid age ka to nyiso maid ni kiki full adhi golo ni kwani okigol okuogi okigol ini agona ngesa mi agona ber kendo nitie gima ni winjo kuoma sani koro kone gol nyathi ma Nyasaye chuto mon mang'e dwaro nyithindo okigol koro joma chuo nyakitang nikech med ni kai chosewuok ka gini koro complicated makaka ng'ani timo onge samori ng'ama duong in kata nyithindi moko madongo samoro be ng'at ma ji oluore pe samoro be ng'ama ma ji samoro omiyo luor samoro in kata pastor mar kanisa richo kaka moro mancha ne owuok ni en njono chiwo ich madhako mo dwaro mondo mi 30,000 bile wacho ni en kumotiye onge en mana pastor jo Nyasaye gi mamiye ga sadaka koro 30,000 no endo okonyal nyathi makia ni jadweche ki ariyo idwa ni mondo onyiewne nyaka crayon mag goro nyathi ma ja 2 months dhi goro ang'o koro mon bende jo marijo besa mesema kokode ich ni koro dwa goli oko koro dwa moi ma koro njawi to gigi te timre mana omiyo thoth mon chuo mochodo gi nego gi especially mane rank mamalo nego gi bedo ni koro wach ni onge mondo wach no rum lakini joma chuo owe chiwo iye ne jotich matiyo negi e ot mano musumba Mario kone be ni chaki gine though kata mane moma Abraham notimo kamano gi Aga no mar Abraham opogore gi ma opogore nade manya ne jatije yes Aga donga ne jatije Abraham yes to chiege ema nomiye ne okodware Sara manomiyo Ibrahim Aga Kenya sasa mwanya kaw jatich nani mondo nyuole chonga ne okodwaro mai momiyo sama ne riemba gar Ibrahim nokone Sara ni mano jatich ni tim kode gimi ero to Nyasaye okone Ibrahim ni gima Sara okoni ema mondo tim winje Masara onyiso Ibrahim nango okone mano kosema ko Isaka nyathi dhako ma misumba ok bichamo mwandu gi nyathina gole to Nyasaye kone Ibrahim ni gima Sara wacho ni ema mondo tim to ka Nyasaye se wuok kod dhi kone Sara ni ng'eni mano jatich ni tim ne gimiero mana momiyo nokobet even though ji makubo ne okaw okobet Nyasaye nodagi okbedi haya koro winjo puonj makare joma chuo ber mondo mi horruok obedie mondo mi kik watim gik moko mane machache sama bende minoto kelo jatich e ot kanyo endo we bedo jameluma jamalidhi jomalili moro ma in kineno ne to nin koro ya ifungua tarbo ae weche machalo kamano gin gik moko makoro ketho ne kata mna in dak mari sama ot manye nitie maber koro bedo gi tungni kama lakini en a very tricky affair sama wacho ni mondo kaw mine madongo mondo ndik tich mine mabende ne osebinyuono moserumo ka yue ne be samoro ikawe bingeni ka koro miye tich gilemi besa ne ko iluore kech koro ken ng'ama maen mbas minwa moro tanga timne kama nango to matino gi be kokaw bende koro chuo bende ng'eyoge koro pinye ne mana ne kone makmani kanyo nyaka jileme maber mondo joma chuo oae weche giki mag chiwo hera ne jotich mag ot ana paro ni ani kade chuo komwar mo nyono remo mo winjo karo opong'e monego ringre mar dwaro mon mang'eny to onge tony nyaka giro maro magi Yesu ma teko mar msalaba Kalvari lwar kuom ino ndike muma ni ng'amo lwar kidi obro ng'eno tur
to tur mos nikech ng'we no dhi lwar kidi koro kogore matek. To ka kidwa malo molwar kuomi to biro regi matindo tindo michal kod mogo. Now de chuo ma Yesu lwar kuome ok modhi ni dhi mdwaro Yesu ma Yesu molwar kuome. Odwaro Yesu ndiyo to Yesu molwar ok en molwar kuom Yesu. Chunje go dhi te. Kech Yesu biro rege kaka mogo. Mogo ng'eni ko ula biro to dhi go moko chak ne mogo. To bando kodong to bando nyakine kokelore dho ula. Mago gin puonj malong'o kendo mabeyo ndimo nyiswa kanyo endo. Aparo ni walose wachno endo mar jogo eko ma gin jotich, ma gin msumbni kuonde go eko ma wantiere. Kindiko jatich we mondo bed jatich mi chiegi luor. To ibende ng'ama mama kata kindiko jatich obende miye luor. Jatich ng'ama nyaka ing'e maber nikech jatich kok ing'e maber Onego ikane nyithindo. Bono kata nego ni nyithindo. Omi jatich ng'ama nyaka be handle kaka dhano. Miye gimodwaro kata pesa ni moro intie go mimiye to miye kik lew. Kadhi lew to los kode niya mage ma nyalo lew we mondo watim kama. To kik iti kode ka ng'ano endo ma koro ng'iyo ni en ng'ama takataka. Obende en dhano, obende entie kanyo. To joma chuo wae ure weche moko ing'eni ng'ade chuo en gima ni kanyo ne mohero. Gimoro oyudo. Ka une college. Nyiri mane college kanyo ge mineno. Tema penji. Kwani joma chuo gin ok yawo ok no chwene gi paro moyaore. En gima kanyo ne mano yani pacho gik mana kanyo. Ng'ama dichuo nochwere kamano nereya. Iwacho gima wacho no ni kaponi Yesu gore kuomi kata ni lokruok moro nitie kuomi. Mane gima nyalo konyi. Otherwise ng'ama dichuo en agile, anyalo wacho gi kizungu en agile, en ng'ama bro dhi manyo gimodwaro. To bro yude always. To kete mondo mi onen to gik mabeyo go emo neno. Nyasaye be kano chwe dhako wacho ni ochwe ni dhako ma jaber. Dhako molo mon duto. Omiyo mon gi beyo. Koro ema ni koro nyaka ibed gi kaka inyalo timo. Kamigike. Nikech onge dhako mararacha. Maber bende onge. Chiele nyaka bedi. To nyaka bedi gimo kama nitie gi kiwango mochope bende jadichuo mama bende jasunga. Mga machuzi. Ibido ng'ama chuzi weche ni magoko kanye to klasa. You know. Not class. You're not of my class. Onge wach wadwa dhi e yweyo aneno ka saa dhi piyo ahinya wach pod ng'enya hinya kaendi. Nick mos nere awinjo puonj amor kodu an Fred ka wuok Kibiri. Thank you. Erokamano ahinya. Kibiri mano thurwa. Ma thurwa Kibiri. Ondiko ni Kibiri. Ok ni Kibiri, ni Kibiri. Kwani ko thuru nitie kamiluongo gi Kiswahili. Donge karwa kanyo ni Kibiri location. Kwa ni Kibiri o Kibiri. Kibiri en Kiswahili. Kwani Nyikarachuonyo ka nitie kamiluongo gi Kiswahili. Jokarachuonyo ng'eni biro baya gi kite kaendi. Jokarachuonyo Central mano endo kogweno. Erokamano. Ang'eyo ni uneno chenro ni endi wadhi e yweyo ka duogo wabiro loso kod awada mwanya ne chief gi sub chief mano endo mar Kajimbo location. Mondo loso go ane e wach moro mar Amon Odhiambo Dola ma nchane okelo ywak ne kaendi ni sani endi koro nitiere kaka kare mano wene gi wuon gi kwargi igole gi thuon nikech en ng'ano endo maongo en ng'ama jacham. Wabiro gochone gi ka waduogo miyo kik ibed mabor ote bede biro kanyo endo mar Mother Helida chiora kuom Nerea abiro miyo Nerea ote mondo donj kodi e lamo matut wacho ni mondo rum kodi e lamo kabisa kik odhi mabor ma en DAK ACHANA. Erokamano e thuolo mar ariyo ma sani koro wantiego ni endi ma en DAK ACHANA okang'ne mar ariyo. Kaka wanyisiga pile ma endi kama inyalo kele paro tema intiere godo mago mathagi gigo tema timore kamoro amora ma intiere. Meda mana keto kanyo endo e Lolwe TV pile ka pile. Seche machalo kamagi gi chieng' tich ang'wen kata tich ang'wen en DAK ACHANA. Ka endi manyaka iyude kaka dak maber. To ing'eyo ni Nerea nyisi ni nyocha nadhi Asembo. Kakia mandore. Piny maber mechame maembe. Adhi thuru kanyo endo nadhi limo mama moro ma osiep iluongo ni Mother Helida. Mother Helida ncholo orwaka malich mang'ena omiya nyaka gweno nadhi apidhi. Idhi pidho koso dhi chamo? Onga pidho, onga japith. An gi gweno kata nikilima sani endi seme. Nerea gweno, an gweno kanyiewo ni. Ikoni tedo na kaf titedo gi soup to ke bulo. Gweno mna miyiero ni ata dwa chamo macha. Koro no meda gweno mondo adhi apidhi. Donge ber. Koro Mother Helida ntiere gi tora mogore kuome owacho ni mondo irum kode lamo. Mother Helida achopo ote ni kaka ni ora na mos Nerea takwani mondo lamne wuodi masani endi kadho e midekre mano endo mar failure mar kidney nyarogono mare thage koro itimo ne dialysis pile juma ka juma 7,700 sasa modhi dere ye juma.
ok en gima yot. Koro madha wacho ni idonje kode lamo. Ora specifically ne anyis ne rea mondo oumre kode lamo mondo lamne wuode lamne dalane. Nikech me sama koro dware koro jolweny mag lamo. Iluongo ni prayer warriors. Awinjo nyanam. Awinji. Osai mondo chung kodi mapiti. En kamano wabende olemo ni madha mondo mi weche obed maber. Mano madha ma bende ong'e wach Nyasaye. Kendo kama donjo ni gi Nyasaye maber, nyaka ne lokruok. Omiyo tim kamano. Komachielo bende en ni nochako ora gi jopeng makombewa. Jogo peng makombewa ora jo boda makombewa. Jo Nigeria longo ni yo okada. Okada ing'eni pikipiki kaka ilongo Nigeria kucha okada. Koni ulongo ni peng. Ndi jago milongo ni Juma Alaka. En jakorumba seme korumba. Bende luwindi. Juma wacho ni kichopo di mos na nerea na malicha ahinya. Nimepokea. En kamano Juma chopo hoteu nyaka jopeng mawangarot. Uwinjo weche gi te kaka nitiere. Nyaka jopeng mangere mareru. Ing'eni nya wuotho kuno upogore. Wuotho nyaka jopeng makolenyo. Nyaka makado. Maluoro makedo nyaka jopeng maholo. Vitugo. Nyaloro seme. Koro miyo eseche makamagi eki kaw otegi. Adwa mondo mi ikaw otego. Kise kaw otego to wagoye simu moro nyakachka. Wadwa manyo chief gi sub chief. Mondo wawachane wach mar Amon Odhiambo ma wuod dola ma wuod nyakachka jimbo. Enokola Junior. Nyaka uka endi weche ng'eny. Mabe koro timre nyaka uka. We mondo mi wagoane simu ne rea goane namba mar chief. Wachako gi chief. Chief iluongo ni Jonathan Pira Ogire. 0705 04 93 50. Koro goya mondo wawinjane kata ang' wayude. Kok wayude bok ni onge malich ang' wagocho ni assistant chief bende. Mana kanyo we mondo koro adia ne simu. Aya. We wawinjane wach mantiere. Maendi en sub location ma iluongo ni Oboch location. Kajimbo sub location. Wadoni walosane ka indi koda ka chief. Ageno ni onyalo mako simbwa. Obo tema chief iluongo ni Amon Odhiambo. Chief iluongo ni Jonathan Pira Ogire. Simu pod ywak. Wani gino nonyalo mako. Mano koro ng'adore kose mano koro okochopo. In ming'eyo. Wachako goane kendo kang' machielo. Samoro ne omakore, odi chief bende nigi weche mang'eny sani oyalo weche muthoth. Maendi en Oboch sub location. Sani be gima nyithindo gweng' mane ok odhi skul. Mano be wach masani koro nitie. Pani chief ok wadhi yudo. Ma chief ma Oboch. Chief Maximu, ang' matimo chief yao. Joboch location, chief otamre mako simu. Ayo komako we koro wamanya ne sub location chief. Assistant chief ma sub location ma Kajimbo sub location manendo en migosi Augustus Atinda mana nyinge 0722 32 02 0722 32 0302 0302. Mano en assistant chief Augustus Atinda. Magi gwenge. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hello, Bwana Chief. Yes, please. Amosi okinyi makawuono. Amosi.
mosi baba. Be okena kinya ahinya. Okena kinya. Pinyoni ang'ani. Jolejo. Kamano ba. Kinyi ma jolejo yaore. Yaore ahinya. Erokamano. An nyinga en Nico Kelo. Yes, please. Agochoni koa e Lolwe TV. Yes. Ineno ga Lolwe TV? Lolwe TV. Lolwe donge nam Lolwe? Nitie nam Lolwe radio to nitie Lolwe TV. Lolwe TV be aneno. Donge kar wo John Giri. Kare ng'eyo wae Harun wuod John Giri. Harun osiepna. Koro an iluonga ni Nico Kelo. Erokamano. Bende atiyo e Lolwe TV ka. Erokamano. Wan gi program moro mar DAK ACHANA. Yes, please. Kaka oganda DAK ACHANA. Yes, please. To antie gi jayalo kaendi Nerea Mbewa. Erokamano. Koro wan gi chenro mar DAK ACHANA mwatimoga to nitiere wach manowuok e sub location mari kaendi mwagombo ni mondo wachie kodi matin. Erokamano. Maendi en Kajimbo sub location donge. Mae Kajimbo sub location. Nitiere ote moro manochoponwa kaendi ma ka bwana moro ma wuod dola iluongo ni Amon Odhiambo. Amon Odhiambo dola. Yes. Samoro ing'e wachni samoro ok ing'e wachni. En wach moro ma bende tude gi jowadgi moko e wach malop kwargi moro mathago chunye. Machando chunye. Kuyo tame bedo godo nikech oneno ka chal gima jogi dwa ni mondo mi omaye kama entiere manyo yudo mogo e dalane. Pod en gi ligala, pod en gi malito siko modakie. To koro oywaknwa e TV ka yani joka makonya uru to wanyise ni wan kama wantie ni wan Nairobi gima nyalo timo en mondo walos gi jotelo mane kanyo kaka chief gi sub chief. Yes. Mondo chop kama intiere. Mondo thegi gi jowadu maka apani magi wetene maka minene moko. Apani wadgi wuongi. Magi wetene maka wadgi wuongi. Cousins. Yes. To koro nitiere lo moro kanyo ma ogo e dala en gi joge to koro ose nyaka bine gi polis mo make kanyo diriyo. Okana wea nikech case ne tapani ne wase handle. Nodak initially nodak e Miriu. Yenu nyisowa kamano. To en ng'eni do Miriu kopong to koro pine jachande. Okonego beno daget e Miriu mane ng'eni kanyo kata sirkal ok oyie. That is correct. Mano duogo malo. Kama kuro go e dala no. Sama wawueni an kata na Mlango village elder mare. En case mwase handle. I'm not aware ni police osebiro momake. And if that is correct, okangi gimo mefoko biro go report ne wan nekich case mar luto police oka handle. Koso ise I don't kata village elder wacho no okena aware ni police osebiro make kanyo. Wach machopono kani osetemo gedo diriyo mosebimo muki tima kenyaka gi polise makotemo no gede to koro chuno onindo oko gi nyithinde koyo. No, ang'eni en gi issue, but ng'ato ka nigi pek samoro onyalo dhi overboard. I think ni giminyalo kone, kata samo gwene antiere officer kata gi village elder mare. Obi mondo nena. That's a small issue ma wanyalo sort out. Hapa ni case neno ang'eyo. Wadgi wuon channel muni Oliech Oliech. Mabene no sending. So I don't think ose the marach ma ok nyal bedo corrected. Nikech wanochoponwa kaendi e Lolwe TV kata wan ok wanjonyo an wuod Nerea en chi kara Chuo koro ing'eni wach moro wang'iyo ni ji kodak e gweng'. Yes, to nego dag maber. Jodag achana emomiyo program waluongo ni DAK ACHANA samoro nitie gik matudo ji e gweng' kanyo ma samoro tamo wang'o wacho ni adwang' watim nang'o. Erokamano jatelo. To kofisi oyie ni unyalo loso kode mondo mi uyud ne konyruok. Wadhi na timo mano sani mana kaka kon samo wuon en wan gi jaduong' gweng' morite kendo aora mondo dhi onyise kiny bia kod office. Oketnwa pek ma en go. And then you can even call me in the next 2 days mondo we need to assess how far gi issue no. Wabro gochoni most probably next week. Please. Mondo wawinje ni to use solve up to what extent nikech lita ahinya ka ng'ato nigi nyithindo matindo to nindo godo oko imake nikech ogo dala to ywak ni mano lop kwar mare to ne opogi to koro nitiere ywaruok ne wacho ni joka wuon gi moko gi lwetgi nigo en lwete ni nono koro chal gi misande.
Ing'e. Wadhi konya. Ang'e actually watimo kata kode penj ma tich ma kode tiyo ni. So he's a friend, ok en ng'ama wan godo gi pek. Obe no manyo tich ma sub chief ma iyudo ni. Yeah, exactly. Mano he can confirm that. Oh, karamano. Obi ira onge gimoluoro onge kama chwanyruok moro osebede. Aba sasa moloso ni owinjo chenro ni apani kamoro mora ma intie Amon Odhiambo dola. Jate dola is actually a security officer Miriu Secondary School. Yeah, security officer Miriu ya secondary school ya. Koro Amon winjo wach manitiere assistant chief owacho Augustus Atinda ni mondo idhi e ofise mondo los wach ni endi. Adwa ni mondo wagoni simu juma manyien. Ka iseyudo kama dibede gi kwe mondo mi itim yore ni kaka dhano moro mora nyalo timo yore ne. Correct. Koro erokamano ahinya assistant chief, ang'e ni obotudre kendo adwoko ni erokamano kuom bedo ni in ng'ama nyalo konyo mapiyo piyo kamano. Erokamano baba. Manyo jatendi miluongo ni Jonathan Ogire to kwayude e simu koro wachopo muna iri. Onge wach baba rwako. En geno mara ni konyruok dhi yudre ne bwana ni mondo mi wabende wamed siro tiji mitiyo no maber. Erokamano ibiro yudo report maber juma manyien. Erokamano ahinya jatelo. Nyasaye ogwedhi. Okay, thank you. Ang'ado simu. Ageno nok ang'ado jatelo kapod loso. Dongen mutieko ni Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhwa. Amon winjo wach manitiere. Kik ichak ywagi. Nyaka yud konyruok kanyo endo. Chief nigi wach ni. Koro kawa to monyisi no endo mondo dhiyo. Omakre gi chief to chief promise wani gidhi yudo lokruok e ndalo ariyo. Miyo kogoyo juma manyien. Wadhi follow up wang'eni to wagochne Odhiambo Amon Odhiambo dola mondo confirm no ka chief osekonye mondo mi DAK ACHANA Kamano. Erokamano. Mago e weche ma samoro yudo wa kae DAK ACHANA otek to watemo ni mondo wadoe magi kacha wakony jomoko. Ng'ato njo kwaya wheelchair. Wach monjo donjo ka mar wheelchair ma late. Nauru nigezi. Gima ni yore. Nyasaye bro loso. Wang'eyo kongwa tiek gi maendi mondo mi wanene gisebet maber kage DAK ACHANA opako na Nyasaye okamano. Erokamano. Thuolo modhi go nyime ni endi DAK ACHANA chuora nyocha oringa gi nyithindo noweya odhi opango gi nyako moro. Koro ne anyise mondo obi okaw gike manoweyo. Mondo an adhi achak maisha gi nyithindo. To ochako duogo ira ne kumodhie onge. To bang'e koro odhi tich to okelo chiemo to okoninde ot. Nyako no be oro na message ni nitajua sijui atim nang'o. Ondiegni opito ng'wecho we dhako gi nyithindo. Odhi kama dam machielo. Mano tama mwasi. Kose akocha chande ochako ringo duogo ne kuma dang odhi be onge. Tieni nyako cha. To nyako cha bose nyise ni an we mondo adhi chak maisha na gi nyithindo be kaw gigi mane nitiere ka. Ondiegi cho duogo. Koro koduogo odhi ga tito kelo chiemo to pod ok onind ka. Poro deni ndoka poro ndo ndoka nyako chande. Deni gisa lulu gi nyako. Ai koro nyako cha bende kone moro ni message ni utajua ujui. DAK ACHANA. Ma wach malicho na deni. Koro me wacho ni en gombo. Sana. To Gombo moidho sita. choma ne wacho ni tir nyako ma iringo ni en gi nyithindo. Ang'o marach? Gise nyuol, gise dak gin gi nyithindo to ng'ani ringo we pore dhi ka nyako machielo. Achiel. Samoro nyako ni belelo. Ma tamo jaduong' ni beti gi kwe. Ariyo, samoro dhako ni duore kuma ng'ani chom kode onge. Adek, samoro sama sava iel maybe yuko jamna. Ing'e nitie jamna moko mako yuki to pi ng'enye. Koro mit mar jamna ok iwinji. Adek, samoro en ng'at ma onge luor rumo ni gichare gore to dhi. Achayo se donje. Or dichuogni wang'e ng'eny. Ine mise wacho ni chuo nochwe kamano, wang'e ng'eny kaka nochwe gino. Koro wang'e mang'eny ni miyo donja no gore agoya, en odhi adhiya, en donja. Ma samoro chiegni bonge kata makosa. Koro gini olosna. Koro wuoyni samoro nyako mokawa chieni ni ma okombo ne otcha. Chame.
Maja slay queen. Ne maja slay queen. Nyari wach more kanisa na. Ni mama, ni inge ngane modak kama. Itu makangendo kuja kanisa na. Ni pare. En no wechwar. Biro de choma choro kendo lando nwa katole mokodika. Ni en macho chama chako, ochoko mwandu dok makuma no. Choko mwandu. Jochiem ndonyi. Jochiem ndonyi. Koro ma be nyalo bet ni choko mwandu e yo malriek. Mondo dog los ku gige moko kuma no we. So mara nyithindo mopuonjo to wuok ogore oko kambuchi dwasi mondo yud pesa puonj go nyithindo. You never know. Samoro ma odhine dichuogni kamoro. To yuai gi remote moro kamoro. Koro pache owilore. Remote go bene gitego. Ka Yesu onge kuomi, to remote go wuoyo wa dir makethi flat. Moko loko gi nyaka rugni gi jonekini. Koro samoro remote ni emo ketho dichuogni. To nyako ni koro oro nyaka message otimo chuok ni utajua ujui. That is why oro dichuo. Oro message. Mondo nyako to ngeni utajua ujui nitie kama nyono ge dichuogni. Koro omiyo mama cha authority yani omiyo koro bedo gi kiondko. Omiyo orne ginene. Oro ne message kagi molo e yo moro to lo ye dier. Kech moro nitie kama nyono dhako ni to rawi. Koro dichuogni ma nyaka walam ne alama Nyasaye ma wangi muchni. Pocha ma pachi chieu ni ma onge kama entie gi kuma dhiye monge ni machiege gi nyithinde kiko we nyithinde gi chiege. Nyithi ni kan malemo ne jomonge nyithindo okotich mayot dichuogni kikwe nyithinde kichung okungeyo kada chiemo no nyithindo moko kendo okana ko yudo to mokwongo nyuol gi first borns gi magi rembi sie miyango go nyuol kikiwitgi. To koro nyako ni wacho ni no dwane oseyie mondo owuogi odhi chak maisha ne otim kamano kosowe nyocho yie to chuori odugo. Mate nyalo los wachni. Exactly. Koro obed piny gi chuore ni kose omanj moko gi jo kanisa obed gi piny gi chuore. Chuore to gisehewore. Gisechare nikech en be an ga dira ni ka chuo no dhi okombo ne dhako ni. Koduogo obed gi wachni moro. Tiere gimoro iye kucho. Dungu be dhano nyiego nyaka donjo kuome ka koro dhako moro oro ni message. Mane omiyo ok ginya bet piny magilosi. Ng'ato nyogo gocho no kan mama ni joda seti wiga 18 to pok wanyuol. Kono mama ni diro na kama wacho. Dhi nyombi mondo nyuol. Ok oketa kata pinyo kan jaduong. Adiri wasedak. Koro an ba mi thuolo mondo dhi nyombi. Dhi nyombi kata sani samoro tingo mapio kelo no walo. Sikore jo mon gi moko bete tiji gi tek mbe. Doge e tunge. Wetugo negi. Uchupo gi tunge no. Ogingene gine mane gimiyo Samson no. Luanda magere because of the. Kianga wangawa mon. Wach mon tek. Koro gichuogni kik bed piny gi chiege ni. Ok gidhi los. To nera ka losa ne gi nyiri maka usenge ni gi chuori. To oro ni message. Mana cha maduong' malich ni. Moro be nyo wacho na. Ni nitie nyako ma chuore okawo. To chuore yaw ne mpesa. Koro chuore chune ok giwuoga gi dhako ni dhako no chayo orne messages. Koro ok giwuoga gi dhako ni to chuore kone ni kidwa ni dak koda to nyaka idhi mpesa dhako jamitie. Ibed employed kacha. To ka kamano fog off tingigi mondo dhi, which is not good. Chigi mamari to gi nyaka miromo go. Ok mit. To kata nyiri gi kata indang ka uchi ngato modak go mingen ni macha chi ngato gi nyithinde ibukri gi wang matek chaka oro message. No tim ni anyali no loyi. Oma ili chuo koro loyi koro timu ni atima ni kecho loyi. Ke da ko loyi da chuori ko tingoro dhi. Koro time no ma fitina ke kumi bitu tere onge bende ke dhi kelo lonti mi biro goyi. Angeni mono ero ganyego. Waswahili wacho gani wanawake wacho gani mimi na wewe ni wake wa mtu mmoja. Tutabanana hapa hadi tamati. Maana kwingine koro mubiro koro nyiso manitie. Waswahili usema hivyo. Mimi na wewe sisi ni wake wa mtu mngapi? Mmoja. Kwa hivyo tutabanana hapa hadi tamati. But this one is not a wife. Koro mane wach manitiere kaendi chuo bende oweketo helu. Kinge nini gi nyako mok chiegi, don't give her information about your wife. Onge haja. I mean kinge ni dhako ni hero gi nyithindi to kuja ne dhi mama mondo me dhi go pap ka SGR. Ti
okibugri ni kanye ni idhi wache we nyaka namba machiegi chiwo kwani mane momiyo mon gi ochayo mondgi ochode gi ochayo mondgi nikech gigolo duggi ka gidagi mondgi Slay Queen ok mi namba chiegi namba ni no way kumenya ko ni namba Slay Queen ok nyalo miyo namba chiegi mamini nyithindi mondo ya Slay Queen ko winji nyis dug chiegi to mano it's wrong chuo te timo gino ai awacho ni adiera ketho nyingi chuo 99% machuo timo gino 1% modong chiel modong no to wad mane ma Yesu mulo to ngeni samoro ngade chuo dhi kacha chaka koro to der yamo marangiri ni pimo nyaka mukala pima nyaka toke kocha koro nikech information mama ne nyako ni go samoro poko neno mama ni namba ne ko nyale yudo gik mo inside information ni mondo yude nyaka benidi chuo ni motero wach gi oko ok nyaka bedi chuo emotero koro dichuo kidhi chodo kikidhi chode gi nyingi chiegi ma jaodi mitimo garus ma min nyithindi kata kutimo marus en which ma en chiegi minyuomo michako nyuolo en which man nono ma poka yudo ma in fact that is the most useless thing about men magata kapo ni dwa dhi oko ni gi wach ni mo dwa dhi timo oko kucha kikidhi kata kidwa kendo dhako mar ariyo kata mar adek wenyise history mar chiegi kikikel weche mang'eny gima dhako penjo ga ji ni to idwaro to in gi dhako ang'o mi idwaro mano sedonjine kuom ira kosi chako koro keni kiki chako chiegano okoluoko tiende lakini samoro moko timbe moboko lok tiende gi adier tiende obarre chalo masira emo ogwego onget ma onget kende ma abich moro marandoro en ko chiego kinyito gik moko wala tiende mobarre go mana yie onget nikech tiende no barre ka onget onget botieko ni to taro chalo kibwe kanyo besa ok tangi blame ng'ama dichuo to yuothe ni dung moto fwam karech manena nyaka ng'ama dhako ilosri maber ne jaodi mondo mi attract each and every time of your life kata lawe mirwako ndisiri yeah wiri maber to maendi mon gi besa moro kelo gigi ka jadier dichuo dhi wacho gimo mar adier chiegni kata kitando kia pedho to nego koro dhi onyis Slay Queen to ni koro mano bende dichuo timo marach ber ni okia kata luoko dendi kata matedo malong'o utha gigi ni miuso to supo ok chiny okure tedo malong'o iluongo noloko bat onge gimichamo koro dwani mondo mi gik makama gibi opuonji nyiri ng'ama dichuo anyisi ni gimone no ema berne kodhi kacha molos ni chiemo maber to in iloso gik manono ka jogi tich gi yot jogi itwecho dakika achiel kandi se twist to bedo mari be omo ochode magi mondgi nikech ochodo ng'eni dhako chok tim gima kama mane gimodhi timo kata kapo ni lawi moro kata ni tedo oloso ni maber breakfast moro masawa ichiemo moke acha ni amato ma oda dhiambo kawuono ma kama gini adwa chame malich kama nango to odi kama igole pesa macha onge en jasinyor makaka nyalo konyo rayamo dhako makata kaka wiye komondi kaka no chieo moketo gi stocking kaka oriyo go stocking nyako dhiambo kendo ki stocking duma to en nyako matin samoro koro kidhi yudo jonyonyo bara moro mong'erito dichuo be dende yo tichako go waka ni udhine mono mutiki ang'ok sijui nini weche mang'eny lakini ukweli mambo ni kwamba dichuo bende ok owinjo dhine jonyonyo bara nikech chieng' chie dhako mari in mowinji chike in mowinji puonji in mowinji kweri in mowinji lose emomiyo nokele iri mon masani endi wajuaji temo nyise ni madam adani mondo watim kama anakwambia okay na mimi sikutoshelezi sini sawa wewe jipange so mimi nikijipanga niende huko beverage but okwachi mondo jojipanga odhi oko losuru dak iloso en gimi lose en gima chini gima kama okadwar to ng'ama dicho ko kigo tiendi piny ni dhako tiendi obara ahinya dhi many kit kama sia mondo rudh tiendi yagoyo timo mana kamano mowire ng'ombe manyo ng'ombe sandak nyuma chiel olosore koro warwaka gini arimis ng'eny ten bob yawa mara nyiedha ni sandak kawuono kata 80 koro there's no reason dichuo ae chunyi gombo mar ledho mar mifwadhi mar njawruok mar wuotho oko duogiri chiegi mera ang'o matimi to kata kidhi kachode gimipimo ne chiegi tang'o mano nyiso ipachi pin ok riek ni news ok in full dichuo ma full ok gol dug dala ne oko exactly isega puonjo to kawuono idimo na chuny wach ne chuo moko ma samoro dhogi yelre ma iwe ni yamo yelo yela giki kich koyudo nyako mowirre samoro koro no wirre loso wiye loso gino moketo oketo foundation okia ang'o koro
gini miyo iwacho weche nyaka magi mag jaodi machiegi moko winjore. Before sami nyiso chi ng'ato kata slay queen kata ochot madako tamo minyise siri mar odi ng'ani dhako ni oketi e lwete ong'e iduk to dhako imbe nyaka ing'e ni sama ng'ato mi secret madala ne ma ode kuom nyithinde kako dak gi monde ndek piny ni chiemo weru ibo odhi manyo machielo onyiso dugi te koro chalore dhi giduogo. Omiyo joma chuo nyaka bed joma steadfast, be a man. Kidhi ni dhi sero nyako, ser nyako achieng', nyis nyako ni nyako iberna. Ado mondo abed kodi, kata dwari mondo ibed chiega, kata dwari mondo mi watim kamaendi. Kik idonji e weche mathore. Gik kanyo. Giweyo gik kanyo. Why? Because gik kanyo. Gik kanyo. Tok ni chiega, kia no, kia sijui nini. Mao gik maonge. Omiyo, wale wacho gini motegno, ni joma chuo. Kioro ni chiegi message. Mi anyago samoro gi dhako moro iwinjo nadi to en min nyithindi ka ng'ato yanyo chiegi ka ng'ato yanyo chiega na regno donjo na malit dongo yanya yini kori mor kori ng'ingo laki ka guk motho yamo kanyo ndo ni berni ni kora ambe ng'ata winje kanja wiwo Nancy na ni kora mor kode sahau wo Nancy to wachni ni loso ga ya wo Nancy wachni loso Wonanze biro kandiege adwaro mara Wonanze biro kandiege adwaro mokodi aching mondo mi asiri mar nikech ohiri mok ber ahinya. Omiyo watieko chenro kawuono ka indi Nick kod Pastor Mbewa oyimore uru ahinya wawinjo maber ane Enoch Scholar Junior ka ntie Nyabondo Plateau Nyakach. Erokamano Enoch Scholar Junior mosna Mama Kola Dayo ni kanyo Dayo ma migosi na budho kode kabisa Nyakach kanyo endo. Dayo majan sani en gimo 98 years. Somo muma maonge kata ngolo. Skulu boko no dhi. Hono. Omiyo Kola Junior, thank you very much. Erokamano ahinya. Adwa mondo mi kawuono achiw erokamano ahinya ne jogo eko gin jo Royal Travels Kisumu Nairobi. Eagle, iluongo ni Eagle kose Royal gima chal kamano kama Vincent dwaro nitiere Kisumu kanyo. Mago eko joma konyo ji ahinya kidhi Nairobi tibiro tidok. Omiyo en kambi mar onagi. Wageru giro nagi ok en kamano. Omiyo ka in Kisumu kata in Nairobi dhi Kisumu manyane Royal Eagle manyane kama gintiere ibo ma Nairobi kata Kisumu ibo yudo wachno kama omidhi in manya jogo to ibro wuotho manyangafu kendo driver go kodi mbaka nyaki chopi. Mane gima ber ahinya ma ora. Mako to pindra makati bet bute. Otimo penje gimoro. Otimo Fredi Majonga. Ojong omiyo otieko chenro kawuono ka wagoero kamana nyane jogo eko kod ji tete kamoro moro ma untiere jokandiege misodwe ni endi wuoth biro karachuonyo kandiege school watingore gi track maduong wachopo kanyo endo gi DAK ACHANA omiyo ikre uru odhi bedo ma pek is going to be heavy mane gima nyalo wachni it's gonna be heavy mane gima nitiere kanyo omiyo erokamano nyane jogo eko magin jogo picha mane nitiere kae ndiji kaka Ans mawuod Migori erokamano ahinya joma ng'ado chenro ni Lilian Lanyo kazi mzuri mano gima omiyo jiero DAK ACHANA Nerea tieki kawuono kikimwisimo wuon Nancy gi jakimos kendo ng'ama chielo erokamano kaw namba na okwera chik duong malongo ogolo chik 0720 40 3913 cards mag DAK ACHANA will be ready by the end of this month. Omiyo koro gibo biro kamoro moro ma untiere chak ikri mondo mi wasom giga kaendi. DAK ACHANA koro biro ka en reloaded. Njua yuak ni mondo wamede time matin. Wano ka wanyalo ngese time mobro loko. Kwa sanariyo nyaka samoro wabuketi tengi mondo mi koro joma oro otegi eki nyalo chopo. Pod waloso kod jochung mag Lolwe TV mondo ka giyie to watim kamano. Magite iketi e lamo dhi gochonge piny to moloyo ilawne mama Elida kod wuode mondo mi giyud chang. Asto moloyo abiro lamo ne joma ne gichandruok ka mon gi chuo Nyasache dhi chung kodu. Erokamano nyaka chako rom kendo maendi en DAK ACHANA.